James Opondo. Beatrice Chebet ka achiel gi Faith Kipyegon owuoyo rekod mag ng'we mita 1,500 mita 5,000 kaluwore e piem mag Diamond League mane obagi e boma ma Eugene, Oregon. Chebet nowuoyo rekod mare bang' ringo kuom dakika 13 gi nyiriri 5.8.6 ma en thuolo mokwongo ma rekod ma kamae oringi e piny mangima gi jang'wech ma miyo. Kipyegon komachielo ne owuoyo rekod mare mar ng'we mag mita 1,500 bang' ringo kuom dakika 3 gi nyiriri 4.8. Kipyegon ma en jahigni 31 yudo rekod ma kamae ndalo machuok tok temo wuoyo rekod mare e boma ma Paris. She's about 3 meters behind them. Has she got anything in the home straight? Can she catch it up? Can she chase the clock? Well, Teji moves past Hull to take second place. The crowd are on their feet. She's got a chance here. Faith Kipyegon is chasing it down. If she breaks it, it won't be by much. Faith Kipyegon going for the world record. Has she got it? Yes, she has. I did it. I've got it again. The world record in the 1,500 meters. Pochgi pak ne Kipyegon